To mano doko miel miketa godo e studio. Thank you. Anyway, nyakoro Mgajwang' kamoro amora mintiere machiegni e chenro mano mar ng'e jothumbewa. Wachake, it's on fire. Iwacho ni hujachelewa. Sijachelewa. Tadier adier hujachelewa. Na hata wewe Nichako hujachelewa. wuotho kintiere e kaunti mano ma Busia. Busia, donge? Yeah. Erokamano ahinya kendo machiegni e chenro mano mar ng'e jothumbewa. Ago erokamano bende ni Ramogi kuom rwaka. Ma yango mari mar biro e TV mar Ramogi TV. Mano e adier makende mak Aya. mede moro. Nyingi Mikirini, dibed ni mano e mar opande? Hapana, nyinga Mikirini. Kaka jathum, nitie nying iwacho ga ni kama iae, kik iti gi nying cha. Niwach nying no, nitie kaka obedo connected gi gik gweng', gik dala gi generation maru. Dibed ni en jabungu, Koro koso opiyo? igo kona kode matin. Koro Mikirini no mano nying mana biro ga abira mar art as a stage name. To nyinga wuon an ok awuondra, nyinga iluonga ni Michael Ochieng' Owino. To ID nowuok Owino Michael. Yeah. Ma Mikirini nyalo bedo ni owuok e Michael, koso Mikirini Mikirini koro nowuok e kanye? Mickey Michael. Mickey Michael. Eh. Machiegni. Ago erokamano. Ma genre mane? Mae iluongo mana magoyo en amapiano. Yeah, amapiano it is African music. Ma en mar music mar Afrika. Kiwinjo beat go en ga afro pop. Nikech ang'e ni amapiano chutho chutho, nikech ing'e ni piny ka piny nitiere kod thum mogoyo. Kuom ranyisi wacho ni Tanzania tugo bongo. Kenya ka wang'e gi mwagoyo. South Africa ni ma johero tugo amapiano ahinya. Kamano to gima timre nyamera. Wanwang'o ka jo Kenya gi gimielo gini e club sana. Koro ja South Africa kobiro Nairobi kato choko pesa bal nono. To wan wasani ma Kenya wadong' kwa ywak ni yawa pesa onge. Wabe watimo mana magitimo no niwach jogo ohere to pod remain en African music. Tapenji Mikirini, nichako thum karang'o? To ang'o manoili mano mar chako thum? Kamano, an music achako 2013. Ka bang' tieko school tatemo dwar matin Mombasa. Tanwang'o ka dwaro ok yot, kila ng'ato ka ng'ato nigi yore. E chieng' maneno ka dhano moko perform to wacho ni kae anyalo temo. Tanwang'o kadhi kacha mayude kitoweo matin. Koro awacho ni kama anyalo yude chogoni, we adhi kode. Higa en apar, chakre koro nichak thum. Dibed ni itime kaka ohala, dibed ni mano kende e gima itimo kaka yor yuto, koso nade? Ah, ah. Oh, Mikirini japur. Makata kidhi e page na, ajapur mang'ula. Puoch gi pak. Ahero pur ma serious niwach pur no en e gima kelo chiemo e mesa. Thum ni kidwaro mondo idhi mbele nyaka irwakri. Itok rwakruok, nyaka ibed gomenda ma koluongi ni ringi bi kama hama, to omenda wuok e ofukoni. To omenda napenjraga ni odhi wuok kure. Kaka sani koro adak e dala ma Busia, waonge gi shows migoyo kila time. Koro kabukra na japur, abro, na ajathum to abro kwacho. Ng'ato nyalo penjo ni pur ang'o? Ang'e ni chenro to en mar ng'e jothumbewa mana matin. Chin, chanda chanda niwach kanye ma pogruok na ae. An atimo pur miluongo ni organic farming ama kilimo hai. Organic farming ahere niwach en pur ma cham ma wayudo kata mapato ma wayudo e purno nigi afya kuom dhano. Koro sani apuro Busia, an gi wan gi farm, an gi farm mara to an gi farm ma manage iluongo ni Buyosi Smart Farm, en kata e website. Kacha wapuro alode, wapuro fruit, wan gi gwen, wan gi anguche, to an e planning manager ma kanyo. To alana bende process no. Koro watimo general niwach gigi te to chiemo nyaka bed. So wan gi gima iluongo ni diversity. Chiemo mogundho, wayud chiemo e kila kona. Puoch gi pak. Iwacho ni Erokamano. tinde nitie ngero moro ni puodho kata mana lo, lo ok riambi. Lo nigi mwandu. Ok riambi. Koro kamano Mikirini, Kamano. ang'e ni in kaka jathum higa apar gi. Dibed ni in michuogo thumbe ma iwero, koso intiere gi ng'at ma ndikoni to in iwero. Tinde bende bende jathum nitiere kod managers. In mari, chal mari chal nade? Kaka an ni kuom wacho adiera, thumbe nachuoga wuon, tawera wuon, to dagomb niwach an gi power, an gi uwezo, pok ayudo ng'ama omako lweta kaka manager. To kachiel nitie mawinja, an bet ma ok wang'. An bet ma ok wang' niwach ang'e ora, ang'eyo kujituma. Kendo discipline bende kuom gimiwuothe higni 10 kapok iyudo iluongo kapok iyudo atonda miduogo go. Ka ng'ato onyisi ni ring ka nitie gima ijowo, Anyalo tiyo maber sana. Ageni samoro giwinjo, kata kamano pod wadhi nyime gi chenro mano mar ng'eyo jothumbe wa. Wuone matin kapuoyo, miel kaliech, bende wabed kwang'eyo ni wuodhi chal nade ei lwasi mano mar thum. Wang'e ni nitiere videos 4 ma bende biro bedo kwatugo. Achiel wasetugo. Yeah. Mar ariyo, diher mar mondo mi watug thum mane e thuolo mar ariyo? Thum mar ariyo iluongo ni Give Me Some More. Give Me Some More ni nandike nwacho nandike nene, you know, kaka wan jothum seche moko iparo beyond you to en gima affect yudhe mang'eny. Inyalo yudo ka ng'ama youth oyudre gi ng'ama jaherane to jaherane ni ma nyako nigi mapato moloye. Koro nyako ni ochako tese e boma to hero nyako ni. Koro bwana ni noywak ni nyako ni adwaro herani mogundho, meda hera, afeel nitie gap ma kata kacha ywak ni kose itima haman wach mapato nan piny. Yeah. Koro mane thum ma bende odwaro winjo, bende ka wan waduogo, bende wani nyiswa kit wer kiwerogi. Ang'o machwali mar ndiko kit thumbe ma bende indiko. Nyakoro Mgajwang' wantiere achiel kachiel bende mbui magwa mopogore opogore, Facebook aneno ka wantiere achiel kachiel, YouTube Citizen Digital Live bende wantiere achiel kachiel. Koro penjo moro amora ma bende intiere godo ne Mikirini ioronwa, abiro bedo kwa somo. Kamano oketnwa thum chuny banjo mar mondo mi wamiel. Ago erokamano. To kichako nwa miel. Gimme, gimme, gimme some more. Baby girl, give me some more. Gimme, gimme, gimme some more. Baby girl, give me some more. Baby girl, give me some more. Baby girl, give me some more. Give me some more. Give me some more. Baby, mbona wanitesa? Mbona unanipa pressure? Haki wanihangaisha. Ama vile sina pesa, baby, mimi nakupenda sana. Wewe wanipenda pia. Marafiki wabaya watafanya tugombane, tuharibu penzi. Wewe ndio nataka unipende, tukiwa nyumbani baby tukacheze. Waridi ya mapenzi baby nitaleta, nizidishe penzi, mapenzi. Eh, eh. Gimme, gimme, gimme some more. Baby girl, give me some more. Gimme, gimme, gimme some more. Baby girl, give me some more. Baby girl, give me some more. Baby girl, give me some more. Give me some more. Give me some more. Baby, let me say one this before. Oh my love, let me say one this before. Kuna kitu imekuwa ikinisumbua mami, inanisumbua, na kuna kitu imekuwa ikinipendeza kwako na imenisumbua. Nilipenda macho yako, nilipenda sura yako, ukitembea unaringa mwendo wa tausi. Hebu tembea ukiringa, hebu zunguka ukiringa, hebu onyeshe hiyo maringo. Wewe ndiye nakupenda, wewe ndo furaha yangu. You are African queen baby, you are shining like a morning star. Oh, I love you mommy. Oh, I love you Mary. Oh, I love you mommy. Oh, nakupenda Mary. Yeah. Mikirini, Mikirini, ote nitiere ka. Ote chalulu to nyidendi bende odonjo ka. Abiro mana chwalo penjo ma bende aneno ka nyidendi mago mag johera mag Ramogi TV. Ogoyo kamano. Okuong mondi, nitiere ote ka mar Afael Kosuda, wacho ni yo mar atari. Sophie Omoro wacho ni nochenro achiel achiel kachiel kowuok e gwenge mag Mamboleo. Sophie par ni gwenge mag Mamboleo bende odiochieng' ma kinya. Johera mago mag nyakalondo mar Ramogi bende biro bedo kod chuny banjo mano showground ma Mamboleo. Mwalimu Boaz wacho ni nochenro kintiere Awendo. Oluoch Polaudi nitiere kod ote ka. Owacho ni oyie kod Mikirini sani bedo gi gimoro achiel ok nyal konyo. Owinjo chenro ka entiere Mombasa to bende wacho ni ka Mombasa notami chak iduog kendo lwasi ber kono. Vincent Kajomo wacho ni nochenro achiel kachiel kiwuok Gem Rae sub location in North Nyakach Ward, Nyakach sub county. Erokamano ahinya kuom ote mari. Awiti Jarodi wacho ni Sharon aneno kitemo miel. Atemo, atemo. En mana ni jothumbegi bende wanyisoga ni gibi gi video vixen. Gibi gi video vixen kik mani uketowa gi luya, luya chot ka. Kata kamano dhi e yo makare. Kata kamano, napenji penjo moro kapok nwakawo, kata mana kapok nwatugo wer mar ariyo. Kamano. Penjo manapenji ni kindiko thumbegi, what influences you kindiko thumbe? Gima influencer kata gima nyiga mondo andik thum arango ga ngima wuon chalo nade. Kaka ma ndiko mokwongo sijachelewa. Sijachelewa pale nitie seche moko machopo e ngima ibed ng'ama nyako ibed ng'ama wuoyi inyalo bedo gi tiji maber to pok ruoth ogwedhi gi nyawadu tiyudo pressure moketo kikoni mineno na ni kata mama ni kidhi ikelo ne shopping ma serious to penji ni yawa to oda moro pok iyudo ding'en mano pressure koro in nyaka ibed go e chunyi ni sijachelewa. God's time is the best time. Macha wache thumno sijachelewa no awuoye mang'eny kata bende nachako music maduogo awerago to kaduogo awerago kana aduogo next andiko sijachelewa tadiera mae nyalo inspire ng'ata ng'ata. En real life experience. Real life experience. Nena weyo music ma ologo kawacho ni koro an gini ok adwa for some time. To gino noduogo ng'isa ni kopo ni music emihero. Kana awinjoga ka dhano kasomo books mag success tiwacho ni consistency. You must do it repeatedly. Tawacho ni an naweye koryo. Koro mano nandiko kamano. An gi thum maru give me some more nenda se explain nena hera dok piny tinwang'o ni kose kwane maonge. Kiwacho ni hera dok piny, aneno ka kwan nyidendni. Macho ni Sharon ochwalonwa penjo. Miki nosemako lwet ng'ato koso nang'o? Papen mari, an naonge kes. Pap. Osemako lwet ng'ato. Dong pod aduoko mana. Aya, duoke, duoke. Kakwa Mi inspire. badhori abadhane. An kuro, achopo adhi nago protocol. Koro gima duong' kandiko thumbegi an gi thumbe ang'wen gi madhi wuoye karango give me some more asewacho sijachelewa one man soldier en kanye thum wadhi tugo next one man soldier awuoyo about ngimana ang'ama kijana mane jonyuol obati kamoyo katin Mos. To kane giweya katin to ne awacho ni onge blame kuom uncle onge blame kuom auntie onge blame to the world. Adier. I must soldier on. I must make myself osiepe gi wede manyalo mako lweta kwadhi mbele which they've done so but ne gimako ga lweta ok ni kadhi complain gineno efforts na kanyo emomiyo andiko one man soldier tibro winjo lyrics ne awacho no life not easy my brother life not easy my sister never give up. Penjo mar nyidendni cha to nokiduoko. Kata kamano wadhi kanyo wadhi duoko. Aya. Kate Chris iwacho ni amos ni Mikirini wuod dala. Kevin Ochieng wacho ni tiji ler kendo omor. Nitiere ote ka Ogutu Charles iwacho ni Mikirini ang'eyo wuodhe kabisa. En kod teko kabisa mar dhi mabor. Owacho ni nyinge Ogutu Charles oreno chenro mar Ramogi ken Mombasa. Mombasa, yeah. Mako piyo bende wacho ni tiji ler ndi. Mikirini nikech iwero chal ka gima iwero afropop. Iriwe kanyo amapiano bende nitiere. Ang'e nitiere jothumbe ma pacho kaendi ma bende wero genre machal kamano. Akia ni pacho kaendi king'iyo jothum mawero kit thum ma bende iwero. Diher mar go kolabo gi ng'a? Koso kolabo bende isego gi ng'ato ang'ata e pacho kaendi? Yeah, kolabo asegoyo to pod wabro goyo niwach kolabo ber ga niwach u combine two power, two potential. Yeah, an go jothumbe mawerna mabeyo like an gi Aro Boy otimo thum maber. An gi wuod dala Prince Inda. Niwach kapok achako go gigi kata ohangla nawero. Ya ka koro adum pande gi. Niwach naneno ni wuod Nyandaro osemako tung dhiang' kocha. Tawacho ni abi amak ywe dhiang' koni. Koro Mago joma timo thumbe maber sana. Mago are the few. To kata mana oko, koro isewacho e pacho kaendi, to koro oko. Woko, I'm aiming big. Nitie wasanii ma South Africa, J Cleo, I'm thinking to work with them. And go French Montana, I'm thinking to work with him. Is from Canada. Yeah. Aya, we akaw ote moko mapiyo piyo nikech koro wadhi e thum mar adek donge. Nawacho ni thum gin ang'wen ka kapok sa ong'adowa. Aneno kanyo e lai magwa mag ote machuok 23600. Nitiere jal mawacho ni beat ni chal ka mag Saida Karoli. Owacho ni bende dibed ni nitiere link kati yako na Saida Karoli? Yeah, Saida Karoli nene en mama manotumbiza piny mangima. Kiparo ile "Iye, Yo, yo, ilele, yo. iye." It sings into our hearts up today. Music is a rhythm that started long ago. Music en rhythm ma kata winy wer. Koro rhythm ni ok en mar ng'ato. But nena wapongeza nawinjo kaka Saida nower ne en gi mit mar Afrika. Ing'e ni wasebedo kwa wadum wadhi oko. E gimomiyo atumo kata mapiano, we are brothers. Kopo ni wachopo America, to ja South Africa is a brother. Yeah. Aya, akawo ote ariyo mapiyo piyo. Edwin, kiwuok Baba Dogo, iwacho ni neno chenro mos, iwacho ni thum mori, ineno thum mos. Nitiere Femi, kintiere Kahawa West, iwacho ni mit yawa. Bas, kuma mite godo no, song namba 3, koro wawero mane? Wawero One Man Soldier. One Man Soldier. Ka koro, wantiere gi director marwa kanyo gi DJ Rosie gi Bob, ketnoru One Man Soldier. Wamiel anena bang' mano kapok watieko chenro. Medo oro ote, abiro bedo kasomo. City Light Record. Baby on the beat. Me lady know me a one man soldier. A one man soldier. Them a know me a one man soldier. A one man soldier. Me lady know me a one man soldier. A one man soldier. Them a know me a one man soldier. A one man soldier. My brother, life no easy. My brother. My sister, life no easy. My sister, In me life, I mind my business. So, mind your business. In me life, I mind my business. So, mind your business. I wanna fake it until I make it real. I wanna work it until I make it deal. I wanna hustle for Kenya to oversee. Golden boy, Mr. Money Tree. Money in the bank, I got good vibe. Happy time, summertime. Me and me lady, we chill at the beach, oh yeah. We chill at the beach. Them a say you chill with the big boys. Chill with the big boys. You wanna say you are chill with the big boys. We them a big boys. I'm up in love. Ninakula majani. Meditation kejani. Niko juu angani. I'm in love with my hustle. I'm doing my music. And I got some fun. I got some fun. I got some fun. Yeah. Me lady know me a one man soldier. A one man soldier. Them a know me a one man soldier. A one man soldier. Me lady know me a one man soldier. A one man soldier. Them a know me a one man soldier. A one man soldier. My brother, life no easy. My brother, My sister, life no easy. My sister, In me life, I mind my business. So, mind your business. In me life, I mind my business. So, mind your business. This a Kenya dance hall. If you feel we, show some love. If you feel we, this a Kenya dance hall. If you feel we, hands in the air. If you feel we, them a ladies goes mad, mad. Them a gonna gully creeper, creeper. Them, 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 just a gully creeper, creeper. Ah, them a gonna, gonna gully creeper, creeper. Them, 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 down a gully creeper, creeper, yeah. Kenya, Uganda na Tanzania, Kigali na Bujumbura, South Africa na Nigeria, Caribbean na Jamaica. We want love, we want good music. I'm in love with my hustle. I'm doing my music. And I got some fun, I got some fun, I got some fun, yeah. Me lady know me a one man soldier. A one man soldier. Soldier. Them a know me a one man soldier. Soldier. A one man soldier. Me lady know me a one man soldier. A one man soldier. Yeah. Them a know me a one man soldier. One Nego bed ni koro wapangre mana kama. Donge ka koro. Thank you. Sasa one man soja ne mane wacho ni kaluwore kod tich matek. Maluwore gi tich matek gi ngima mawuothe kaka pimo ni nene jonyuol oweya kapod atin. Koro I've been soldiering on through going to school. Yes, I have people and appreciate them. Joma nokonya. To ne gikonya kaluwore gi discipline mar bedo a soldier. Ibedo discipline. Wacho onge ng'ama di approach nomiya gini naonge right kuom ng'ata ang'ata bang' jonyuol wuok e bwo piny. Obed uncle na aongo right kuome. Obed brother na which was also young aongo right kuome. Adier. Koro ne nadhi kuom jogi kabolra. Koro mano tabia mar soja. Soja waluoro gi ga but jogo nigi discipline marach. Yeah. Wacho ni kinda gi sinani. Kinda gi sinani. Donge. Ema muomo go nyaka kawuono Eh, at least wan kae. Puoch gi pak. Erokamano. Nitiere ka mako piyo tije ler ndi. Rasta wa mta aneno ote mari wacho ni ineno chenro kintiere county mano ma Homa Bay. Akoli personnel wacho ni amosi entiere Mikirini. Wacho ni mano brone. Osiepa. Yeah, Mano wadwa, osiepi. Kendo osiepa. Yeah. Kendo osiepi kabisa. Ah. Aya, Mikirini. Yes. King'iyo kata mana chiedh nade ma bende nikech ang'e ni e kinde thuolo mar higa 10 nyaka bed e ber miseneno gi achiedh nade e sekta mar thum e kit ohala koro mar thum miwero. Wachak anena samoro gi ber moseneno thumbe igo kanye kata nang'o? Okay. Thum asewuotho go, thum asetemo to achiedh nade ng'eny. Especially gima awacho ni kama ae no. Ing'e nitie seche ma janyuol neno ni nyathina ni dwa nyalo bedo hama. To ng'ang'ano rango ni wagamie nyathini gimo. To ma an e mzazi. Adwaro na balance ngima. Adwaro no adhi asom seche moko. Adwaro na feed myself. Kanyo kasewacho ni an e mzazi kuom higni 10 gi pok abedo nadak e odwa. In gi jobang'i moko, jolubang'i, An man chien. in min chien. But jolubang'a gima ahero kaka ruoth noting'a an ema asemako ok adewo ni jalubang'a en ng'ama owuok kuom minwa. Jolubang'a gin vijande machandre. Tang'isi ni kam. Ing'ama serious, Nyasaye nyalo konyi. Walu yor Nyasaye to tum giminyalo. Koro asebedo kawuotho kodgi kundi. Ma gibe gin kanyo aneno ka gi salute. Ginyalo wacho ni Mikirini osewuotho kodwa. Koro mano jolubang'a ng'eny. Ang'eny kodgi kata Busia kata Mombasa kono nang'eny kodgi. Adwa ni wawuoth together niwach abe nomak lweta. Koro achiedh nadi mosebede mang'eny en yor omenda. Kapok ichako an to omenda mar timo thum ok yot. Seche moko itime to kata producer udhawo go muchwanyre. Niwach in gi inner drive ni idwa ni igol thum. Juogo idho to tonglo onge ei ofuko. Koro idwa yudo way kabidonj go kuom producer e studio. To kosegine ni tichiwe 1000 tidong' go gowi mar 5000. Yudo 5000 ni to chalo lek. Koro producer ubro chwanyre go moriembi kata e studio. To in achiel kuom kata mana jothumbe madawach ni igolo thum, intiere gi audio, tintiere kod video. To video gi bende aneno ka gilero, giricho richo ahinya kaka moko ma samoro gin minyalo tug sechegi. Kaka nyisi wach ma kamano ang'e ni ing'e gima wacho. Understand, yeah. Kata kamano, ng'ato nyalo penjo ni chenro mar golo thum, production, magi to ng'ana timoni to omenda ma kamano bende inyalo mana lose. Erokamano. Nitie kijana mosiepa iluonge ni Ben Beat, en Kisumu sani. Kijana no nanwang'o chieng' moro nadhi e studio moro tayude, taneno ka en gi potential. Ok naneno kaka dokonya, naneno kaka anyalo konye. To bende kaka naduogo e chunya, nadonjo e chunye chieng' mane otegno e production, oluonga e studio ne koro wachako tiyo. Kijana ne motumo na one man soja no, to en emotumo na video. To kachulo mang'eny dawe, achulo as brotherhood. Wach ne namako lwete Chal chieng' ka no. duogo lwedo. Oduoko lwete, tabe pod anyise ni wadhi adhiya. Chieng' kamako dhiang' to diel in koda. Erokamano ahinya. Kata kamano aneno ka dakika ochiegni rumo kaendi. Wadong' gi matin e dakika 5 mar mondo mi watiek chenro ma kama. Ang'e ni ibiro bedo kinyiswa ni intiere mbui maket kod mage. Wasomo nena ote kaendi. Sharon Thum Miki mar One Man Soja no mit mar atari. Koneno keep up a good job. Wacho ni nyinge Awiti Jarodi. Okingo Jona. Imbe wacho ni mor gi ngolo mar Riki, mar Mikirini. Akoju kendo amor kode. Aneno ka Jonam Chumbi bolore ka. Akoli personnel wacho ni Mikirini ka kata Mark wuod Aboke mano bro kabisa. Nyise ni amor kode tije kendo ayie kode. Wacho ni Nyasaye mar mondo mi otelni. Mbui mage mintiere pacho ka? Ya, mbui Gi ma nying ma itiyo godo e mbui ma kamago. Iluonga ni Mikirini, mana kaka inene e wang' buk kanyono, kaka inene e wang' dhiang' kanyono, Mikirini. Mano ema an go Instagram, Mano ma en go e Facebook. To dakwa in kawuono, donjie e YouTube mara. Subscription maga tin, jowadwa, to joluo wang'eny. Ayie duogo, an korwa koni. Akwayo un donjie kawuono, ok cost i. In a day ineno comedy mang'eny. Donja donji e YouTube mar Mikirini, search to YouTube kanyo. Yawa miya e subscription. Makirini, gidonj to gidhi subscribe. Adwaro mondo dhano konya subscription. Waidhi wadonjie kata 1000 kawuono. Pod wan piny. Kawuono kaka kawuono in adi? Kaka kawuono an gi 815. Aya, kwatieko chenro ni to koro ageno ni dhi yudo 5000 gi wiye. Joluo nyalo. Joka nyanam ya ting'a uru malo. Gibo ting'i malo. E mbui moro mar YouTube aneno ka nitiere Jojo Yanda wacho ni Ramogi TV ler kintiere dala mano ma Homa Bay. Richard Olo aneno ote mari wacho ni neno chenro achiel kachiel kintiere Busia boda wacho ni tuko ndani. Jo Busia bende osewuok ka kendo wacho ni chenro mit maratari. Mikirini kanyalo miyi thuolo mano mar wacho ote mari mogik. Okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang'. Ang'o ma dinyise okinyi ma kawuono? Nyakwa Ramogi Ajwang'. Joluo wan joma wan gi nyalo moloyo. To gima de watim, wamaku lwet nyithiwa. Thum chon ne en gir njore. To sani thum obedo gima gero dala. Wanyalo neno Emma Jalamo loso kare, wanyalo neno Indo loso kare, owadwa Khaligraph Jones, Octopizzo, the big names mwang'e mawuok e Luo. Joluo wagolo joma tekre gi malo. To wasupport nyithiwa mokwongo. Kwase support to wabro bedo motegno to modong' maduong' mwagombo no bro biro e lwetwa. Erokamano ahinya. Final 17. Akia ni mano koso fino. Iwacho ni en chenro achiel kachiel kintiere gwenge mag Busia, wacho ni amosi. Kokamano Mikirini, wan kaka TV mar Ramogi wagoni erokamano nikech nyoro wagocho ni agocha ni e. Tinyiso ni wantiere e intiere county ma Busia. To wacho ni abiro. Mano e chuny midwaro e pawni. Ago erokamano to dakwa jathum moro amora ma upcoming, ja ohala moro amora, jambetre moro amora. Dhi kanoluongi kata e kanisa iwacho ni noluonga mana dhi. Ibende kiwinjo luong, wuog ng'wech. Kidok tidok iwuoth maber, wabiro bende watudre kodi. Kigolo thum manyien, wan kaka TV mar Ramogi bende wating'o malo jothum, wamiyogi pap. Nakupenda no en content maluwo mane adwa go mogik no. Nyaka achak oduoge dala. Aya, oketno Nakupenda, nyaka Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom kete chenro mano mar ng'e jothumbe wa. Watieko gi thumb Mikirini, mano mar Nakupenda. Bang' mano to wabiro bedo kwadonjo e chenro mano mar mbaka oromo. Chakre saa 3 mar okinyi. Just a minute. My friends all, wenye mlisema niwasalimie, nimewasalimia, ni muda tu. I love you so much, nawapenda, najua unanioch. Just confirm it. Erokamano ahinya. Koro watiek gi Nakupenda kapok watieko chenro mar ng'e jothumbe wa, kapok wadonjo e chenro machielo mar mbaka oromo. Oketnwa Nakupenda no atama ne najuosa matin. It's another one, like the other one, another bang. It's Mikirini, Mikirini. Yeah. Shabia bang bang. Time for the disco, girl I want slow. Me like the way you put it on me, put it up. In a girl toto, in a girl mama nakupenda. A girl toto, nakupenda. In a girl toto, in a girl lover nakupenda. A girl toto, nakupenda. In a girl toto, in a girl mama nakupenda. A girl toto, nakupenda. In a girl toto, in a girl lover na. Baby jete, jete, baby jete, jete. Dirty bit. So tell me what you want, what you need, what you miss, yeah, yeah, yeah. So tell me what you want, what you need, what you miss, yeah, yeah, yeah. A bad man need a lover, lover. A bad man need a kiss, and need the love, and need the whoa, whoa, whoa. A bad man need a lover, lover. A bad man need a kiss, and need the love, and need the whoa, whoa, whoa. In a girl, toto, in a girl, mama, nakupenda. A girl, toto, nakupenda. In a girl, toto, in a girl, lover, nakupenda. A girl, toto, nakupenda. In a girl, toto, in a girl, mama, nakupenda. A girl, toto, nakupenda. In a girl, toto, in a girl, lover, na. Baby, jete. You are a bumpy rider, me the bullfighter, call the firefighter, this so tighter. You are a bumpy rider, me the bullfighter, call the firefighter, this so tighter. Bumpy rider, firefighter. Color wine baba, shake your body, girl, I wine to the center, mash up the place. So me go so them, girl, you better than them, better than them. I say, feeling nice, feeling nice, feeling nice, feeling nice. Baby, come on, baby, come on. In a girl Kwenye bar, kwenye club, tuna party. Big girl with a biggie bumper. Wine, sit down, pause, pose, bang. Bend down, pause, girl, bend down, pause. Your body so hot, I'm feeling so.